nwadhi somo sura mar 8, waneno ka koro ne wasomo nyaka wes achiel kanyo ka wariwo gi sura mar 7. Nikech 7 nodhi mbele nyaka 24 kanyo. Koro wabiro somo ka watieko sura mar 7, kane pi osemedo pong'o piny kuom ndalo 150. Sura mar 8, Nyasaye noparo Nowa kaachiel gi le kod jamni mane en go e yie. Omiyo notugo yamo kudho e piny mi pi nochako duono. Sokni moa e nam mang'ongo manie bwo piny nodinore, kendo dirise mag polo nolor mi koth nochok. 3. Pi ne duono mos kendo bang' ndalo 150 nodok chien. Chieng' dwe 17 dwe mar 7, yie nomoko e wi got moro e piny Ararat. 5. Pi to nomedo mana duono nyaka dwe mar 10. To chieng' mokwongo mar dwe mar 10 wi gode nochako limbo. 6. Bang' ndalo 40 Nowa noyawo dirisa mar yie manoloso, kendo nooro agak mondo ong'ego ka pi osedok chien. To agak nohuyo e kor polo nyaka piny notwo. Bang' ndalo 7 nooro akuru mondo ong'ego ka koro pi osedok chien. To ne onge kama akuru nyalo piyoe, nikech pi ne pod oimo piny duto. Omiyo noduogo ir Nowa e yie. Kuom mano Nowa norieyo bade oko mogame, kendo odwoke e yie. 10. Norito kuom ndalo 7 eka nochako oro akuruno. Kane akuru odwogo godhiambo, noting'o pot zaiduni e dhoge. Mano nonyiso Nowa ni kara pi osemedo dok chien. Norito kendo kuom ndalo 7 moko eka nochako oro akuruno, to koro akuru ne ok odwogo e yie kendo. 13. Chieng' dwe 1 dwe mokwongo e higa mane Nowa odokoe jahigni 601, pi norumo, kendo kane Nowa oelo wi yie mong'iyo oko, noyudo ka piny otwo. To chieng' dwe 27 dwe mar 2 ema piny duto notwoe chuth. 15. Eka Nyasaye nowacho ni Nowa niya, wuog e yie gi chiegi kod yawuoti gi mondgi. Le gi winy kod gik mamol duto bende igol oko, mondo ginyuolre gipong' piny. Omiyo Nowa nowuok e yie gi chiege kod yawuote gi mond yawuote. Le duto gi jamni duto kod winy duto gi gimoro amora mamol e lowo bende nowuok e yie, ka kit gimoro ka gimoro luwore kendgi. Eka Nowa nogero ni Ruoth Nyasaye kendo mar misango, mi nokawo kit le ka le michamo kod kit winyo ka winyo michamo, motimogo ni Ruoth Nyasaye misango miwang'o pep. 21. Kane Ruoth Nyasaye owinjo suya mamit, nowacho e chunye niya, timbe dhano ok nami akwong' piny kendo, nikech aneno ni paro mag dhano richo chakre nyuolne. Bende ok nachak atiek gik mangima kaka asetimoni. 22. Chwoyo gi keyo, koyo gi liet, odo gi chwiri, kod odiechieng' gotieno ok nobed maonge nyaka chop giko piny. Amen. Wagone Nyasaye erokamano. Wasomo sura mar 8 chakre wes mar 1 kanyo nyaka wes 22. Waseneno ni sura mar 8 nomakore gi sura mar 7, nikech sura mar 7 odhi nyaka piny ka endi nyaka 24. Lakini ne ok ochop kanyo to endelea, odhi mbele nyaka kama wacho ni e yieni. Emomiyo nochunowa ni nyaka wasom mondo wachop kanyo, full stop, kamogikie eno. Koro erokamano kuom bedo kodwa kawuono kaka nuoyo wasomo sura mar 8 chakre wes 1 nyaka wes 22. Erokamano kuom bedo kodwa. Wagoni erokamano. Bang' Nyasaye bed kodu uduto nyaka warom sama wasomo sura mar 9. Gweth. Amena.